dakteche nitiere to bende giwacho ni giyiengore kuom dwaro mar jopiny. Daktari, iwacho maber ni ma ok thuolo mokwongo. Gin ang'o gini ma udwaro ni nyaka tim miluongo ni irreducible minimums mabed ni koth chwe chieng' rieny to gin nyaka timgi korka unyalo yie winjo dwaro mar sirikal. Adeni mondo mi awinja ne gigi to mondo wang'e ni to ma dwa japiny nitiere kanye e gigi. Koso gin mana mar dakteche kende nikech samoro ikwau omenda kowuok e kor gweng' kama uwuoke, kata samoro japuonjre mosetieko tiegruok janyuol ni otiyo kod pesa modhuro mondo tere e tiegruok to bang'e kosetieko to pod odeko kapok oyudo tich kata kapok omiye lesen mayiene chako tich. Gin ang'o gini? Ere tudruok mantiere ng'anyo ne gi dwaro mar japiny achiel kachiel kopogore kod weche mag samoro to be onge rach ka dewe ni ma dwaro daktari kende kile daktari be mana nyathi umoso ma muhero mokadho penj mopako muting'o e TV kutero yo dho daktari. But jo piny ko chako en atamalo 27 mag jothieth matiyo e piny Kenya ka gin jogo miluongo ni interns, jogo matiegore. Ma seche ma obudho kapok orge kod gwenge onge dakteche osiptal. Ko jo piny inyore kidhi osiptal onge daktari. Iwinjo? Koro ndiko daktari kata oro daktari osiptende mano en gima japiny daktari ok dhi osiptal mondo thiedhre owuon. Othiedho jo piny mondo kik miyo ni bed osiptal kopango laini the whole day. Mano dwach jo piny manyo. Mar ariyo, seche ma ni jogo modhi e masters mondo odhi otiegre mamalo tim surgery, dakteche mag cancer ni. Gidhi somo lony mondo gibi gikony jo piny. Kik mama wuok Migori nodhi manyo thieth Moi teaching Eldoret. Oyud thieth makare butgi. Mane deburini ka dwach miswa. Seche ma wacho ni daktari ni weuru mondo chule osara e sama kare. En mondo kik obed ni odhier makata fea modhi go tich onge. Kata odhi go lam kamoro mondo eko chiem. Koro kidhi osiptal to kiyude. Mano dwa japiny ma pod wagore ne. Seche ma wacho ni CBA nungiswa ni daktari bo mi kama oninde gotieno kodhi tich. Mondo kik obed ni no ae ode to biro koluonge ka miyo ni obiro kata kare mowuok anyuol kata remo mang'eny okakonyre. To kile daktari wuok dala ne moriemo chopi to tho. Migi uru cold room ka wawinjre. Mano konyo japiny. Kwa ngiso gini daktari ni ndio okumba mar thieth monego bunu miye mondo obed ng'ama ngimane ni kare sate ukonyu daktari maduong' nyal thietho. Iwinjo? Mondo ni dwach dakteche te mosewacho gi te gin dwach jopiny. Jo Kenya faithfully chulo taxes. Yes. Jo Kenya sani dhi chul mondo chul shif gi thuon. Tigisi ni pesa oseng'adi e shif to kidhi osiptal to onge daktari, onge yath, onge mashin. To ni pesa gi to e counties moko kata pinje maoko to jo piny yudo ber. Kiwuotho e pinje kata libamba gi jo piny yudo ber. To ni koro ni kuonde moko to ni jo kamanas moko to olegeza tu mbake muketo gi miriambo. Iwinjo? Maupe mipidhe barabara ni piny chalo Amerika, piny chalo Keloka. Kati gomna lam mayom manade ka jo piny thagre ka jo piny tho lam no butingo mana maiti. Ok obi ting'o ng'ato kokonyo. Onge tiere mondo wawuondre ni wan gi healthcare matiyo thurwa ka. To sate jo piny kiko kata simo sani jo piny kong'isi kuyo gi lit ma giwinjo. Ino ka governor sani focus gi en mana gero osiptal. Koro ng'ato gero to we nus ogo rangi. Kidonje ye kitanda onge, yedhe onge, daktari onge. Ko gero gera ma sate oger ma accident and emergency, mother and child. To kidhi to onge daktari osiptal kigero ka onge daktari ye to konyo jo piny. Koro watemo ng'anyo watemo puonjo jo piny ni ngima ni chakre kodi. Nyathi moremo piny nyalo nuoyo sikul. Iwinjo? Daktari nyathi motho ok nyal yud kendo. Kigori piny ga piko batiro to moko yudo konyo. Ibo ng'ani tiri oti no gwiti kendo tielo moro. Ni ngima ni nyaka ket e kipawa ya juu. Nitiere seyo mabendo